Nairobi. Jopiny e counties ma Kaluo medo golo paro mopogore opogore e okang' mane od buch Senate okawo mar goyo ombulu ma thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Otieno manyoro, Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. Okang' mane od buch Senate ondiko godo historia pachoka kuom thicho oko e apis jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua en wach masani dhok te poro e konde duto ma pachoka ahinya to alwora ma Nyanza. E kaunti ma Kisumu, thoth jopiny ne osiro gi teko mathoth thicho oko mar Gachagua ka gikoni ne en jalno manyayo tulo kod akweda mag dhoudi. Kata kamano, ne giyango ni ka dine ber to dine othiche oko koda ka jatende William Ruto. Gachagua ni nochung' gi joge gi kende taparo ni jatelo moseyier en jatelo mar ji te onego bed ni otelo ne ji te. Ma puonj ne jotelo te. King'e ni ne wayieri to ok itinwa mowinjore yiero jomitiyo negi, in be inie yo. An aneno ni kufa makanga, kufa dereva. Gachagua osenyono oko, Ruto akwayo gi ng'uono. Komno aneno ni kendo koro iwuogi. Nikech gima ne Gachagua timonwa oko ka, nyisowa ni mane mane pachi. Jopinygo opuoyo yo mane Senate otayo godo chenro mar goyo ombulu kuom kolo ketho ka ketho mopogore kod kaka od bura mamalo ne otimo mar goyo ombulu konywando ketho duto mane odonjne godo Gachagua kanyakla. Kaka ne senators otime ber nikech at least kik ibed ni dhi i vote blindly, nyaka i vote gi evidence ma kopenji ni ang'o momiyo idwa ni Gachagua odhi, you can stand with your evidence. Ewi mano, jopiny ne otielo ni kata obedo ni Gachagua ogol oko, lokruok malich to pod onge nimar nengo ngima to pod oidho. Gikwayo jotelo mondo koro orang wach uchumi ma pacho ka kendo ne kaka inyalo duok piny uchumi mondo jopiny oyud fuong'ruok. Golo Gachagua ok ober nikech pod ok gikonyo jopiny. Golo Gachagua no ok en issue nikech nwares issue wa ma jopiny to ok waneno ka sirikal odonje mano. Ngima tek kabisa. An atuore mang'eny kaka adhi osiptal otama. Sani ago ngware mafuta kinengo mafuta mar siling 200. Chalo achala lach punda ma indhero ni ne e. Iringo kia Kwambule Kisumu kidok dala, kidok mafuta rumo. Ng'iuru gik manyo jopiny kabisa than bedo piny ka owinj pich mana jotelo mamoko. E kaunti ma Homa Bay, jodak ne orwako mokalo thicho oko Gachagua ka gipako od bura mar Senate kuom ne yie okang' mane od bura mamalo okawo mar thicho oko Gachagua nikech ketho mane oyude godo. Amor kaka ja Homa Bay kuom gol mogol godo Gachagua. Gachagua ne nigi pogo oganda. Nying baba Raila Amolo Odinga ok disik isedgo kamoro amora to tich kokichako. Jopiny e kaunti ma Migori bende ne orwako okang' mane okaw kod Senate kaachiel kod od bura mamalo mar thicho oko Rigathi Gachagua e lemo mar jalup jatend piny Kenya. Chutho gi an wuon, jatelo moyier monego bed ni tiyo ne jopiny ok onego bed ni tiyo gi weche manyo jalup jatend piny tiyogo. E kaunti ma Kisii, jopiny ne nigi paro mokikore ka thothgi koro kwayo kwe mondo piny Kenya ochung' motegno. Giyango ni jalup jatend piny madhi kawo kar Gachagua obi obed jatelo mabiro riwo wi jo-Kenya kaka joka ng'ato achiel. Ile mtego hiyo mzee Gachagua aliweka imemnasa. Serikali ilikuwa inafaa dissolve yote tu juu sasa hawako pamoja sana. Serikali imekuwa na confusion sana na hawajafanya kazi. To e kaunti ma Mombasa, jopiny makono dwaro ni Gachagua koro go bade piny kendo kik ochandre gi dhi e doho mar kwedo thichne oko ka gilero ni mano okang' mosekaw kod piny owacho. To Rigathi Karia ogwe tawo mara moja nikech the system osepango ni kata odhi mana e doho kuro. Doho kuro ema jachak nitiere kendo odhi ng'inye nyotengre. Magi timore seche ma bende jatend piny Kenya William Ruto ne owalo Kithure Kindiki mondo okaw kar Gachagua kaka jalup jatend piny Kenya. Welo ma bende ne opuodhi kod od bura mamalo kod ombulu 236. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Oganda mowuok e counties mopogore opogore pacho ka ne owuok oko mar golo pachgi.